Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jodak e gwenge mopogore sub-county ma Awendo dwaro mondo piny owacho ne ni divisions, locations kod sub-location duto manyien ma omigi ochako tich mondo giyud yot e yudo chenro mag piny owacho. Maka jafwambo mara George Malero, jopiny opwoyo piny owacho kod jaod bura ma Awendo kuom neno ni giyudo divisions, locations kaachiel kod sub-locations bura manyien. Kuom kinde machok mokalo piny owacho osepogo moko kuom divisions, locations kaachiel kod sub-locations mayande dongo kendo ne miyo oganda pek mayudo chenrogo mag dongruok e sub-county no ma Awendo. Kata bed ni moko kuom divisions gi kod locations pok oyudo jotije sirikal ma ochung'negi, oganda wacho ni jotijego mag piny owacho moting'o jalup county commissioner kata DO ma osebedo ka ioro kendo chwalo chenro mag dongruok ne oganda machiegni kodgi. Chief nitiere ma nyocha chief ma nyocha nene act kaka assistant chief gi ochorgi gi pod gine magi act kaka chiefs mawa nyocha gi setimo penj koro warito mana duoko ma wuok kuom sirikal koyie ng'ama hape olwar biro yudo tich. Division madede kuom ranyisi opogi diriyo kendo sani nitie division manyien moong'ere kaka kuja ma irito mondo koro chak tich. Marwa setimo matek kod some people from national government magi kelo nwa division kuja ma division makuja oningo bi yawe piyo no mero location achiel ni Kogelo West to ne wan gi sub locations ariyo bende awach ni gin adek kore ya adek achiel makoro oketnwa location sub location ni koro mewa nyaka sub locations adiwa adek. Mama no washukuru kabisa wagoni sirikal erokamano kuom parowa mondo gipognwa division nikech ne wabiro mabor kwa kuonde mwae kaka koro jo South Sakwa ne wa kuonde mabor wa Pehil wa Ulanda wa Nyarago to koro seche gi wan gi division wa koro weche te mwadwa wacho wabiro wacho kaka jo Mariwa kaka jo South Sakwa manene okawo ndalo mang'eny mondo otim. Mae osekelo geno mathoth kuom jodak ma Awendo ma osebedo ka wuotho ndao mabor kamanyo chenro mag piny owacho. Chone wayudo services mna Awendo ka to Awendo gi kuonde wago ne mail 11 koro ka gigi okel machiegni jopiny oyudo konyruok wa mor ahinya. Ma services mage ji koro bedo machiegni kwa wuotho ka ng'ato na kuoyo kodalo kadidede na bet kabor kodhi dwaro services mag sirikal kuom mano wagoyero kamano sub locations bendo medowa ma Kadera Lwala koro yudo sub location Kadera kuoyo. Riwruok ma jodonge sub kod Awendo ka otele kod Nathan Otieno Owiti wacho ni chuogo divisions, locations kaachiel kod sub locations manyien e sub county ma Awendo dhi miyo gibedo kod yot e yudo chenrogo mag piny owacho kendo chugo tije ne oganda. Pogonwa sub location miluongo ni Waora sub location gichako gimiyo wa Kue sub location gichako gimiyo wa Rabondo sub location mago gik manyocha onge koro miyo giketo ne jopiny tich machiegni. Gombo margi ni mondo koro piny owacho koro orne gi jotijego mag piny owacho moting'o jolup county commissioners kata DO e divisions manyien mosechuogi kod ruodhi ne locations kaachiel kod jolup ruodhi ne sub locations manyien mosechuogi e gwego mag Awendo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nya George Juma mane report matero wa yuyo mokwongo chenro en marang'ich welano ka ote omolo Facebook kae Newton Onjezo wacho ni ebola sirikal ni kelonwa gi thuon yawa ma ng'at ma pache ler adier pod wacho ni tuta madier manote Mario Kisewuod Kamasi wacho no tek manade yawa Vincent rest in peace. Mzee Umanga wacho neno news ka intire ndhiwa Jamtawo Dawase wacho neno news maler ka intira wasi boda. Newton wacho ni gus nyaka wach ne room kapok wachopo e yiero ma 2027 noto wadhi chomo kamarach. Okisewuod Kamasi wacho ni lakini kata ndhiwa duong' owinjore opoge. Bende wacho Prince Otieno wacho ni gus nyaka tieki kapok ochopo
e higa manyien. Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago wacho nosedonjo kaka pile Ramogi TV. Ray Wood Agenga wacho ni elo weche manyien e yo maler. Wach mar golo Edwin Sifuna e lemo biro mana mede obed gi uma maduong' mar siasa e Kenya kae. Kik idhi mabor, nyaka Ramogi pod wan gi sigana mathoth. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why.